Arwagi ni machiegni nyakwa Ramogi Jwang' chenro makawuono mar ohala gi mwandu. En mor mara nikete chenro nyakwa Ramogi Jwang' kendo ada puonjore yore mopogore opogore ka ginyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwa Ramogi Jwang', ohala inyalo chako moting'o nyaka ohala mar sikul. Bende ing'eyo ni ohala mar sikul nigi yuto, to moko kuomgi nyalo bedo ka rito yuto kuom kinde malach. Mane gimomiyo kawuono e safar marwa ma warango kit ohala mitimo e counties wa makaluo. Wagota e county ma Migori kama wadatwa kod wuon kata ng'ama nochako sikul mar Goldfields Academy kata Goldfields Schools mano mantiere e alwora ma Kakrao e county ma Migori. Wawinyane sigande kaka nochako, siso ni ogolo kanye, odhi nyime kode nade, arne ochake nyaka sani, gin gik mage mosepuonjore, to bende ohala ni kelo ne yuto manyalo miye mwandu. Erokamano, iluonga ni Joseph Sae. Joseph Sae ane proprietor mar Goldfields School. Wan ga directors ariyo, koro an director achiel kendo director machielo en jaoda miluongo ni Dr. Elizabeth. Koro wan ji ariyo. Skundwa ni nwachako e higa 2019, mano emwachake gedo. To ka nwachako, ne wachake kane wan gi lek ni chieng' moro achiel nobed gima okalo kata kama wasechopie kawuono. Koro ka nwachako e higano, to ne watimo launching tarik 27 Desemba 2019. Koro higa orumo, kochopo higa manyien wachako skul, mwayepo Januari higa mar 2020 wachako gi nyithindo 52. Watemo kamano to hawi marach corona obiro. Corona noriembowa higa 2020 ma wadhi dala. Wabiro dala ma higa norumo. Koro chako malongo ma koro wachake wuoth motegno, wachako wuoth motegno e higa 2021 sama koro ne piny oseyawore, ema koro wachake ohala ni maber. Kuom ayo maber ka wachako 2021 noyudo nyithindo kwa namba 52 mwachopo nyithindo 200. Kanyo mano yudi mijingo ni wameda wakasa tiendwa kata tek nade to wakasa tiendwa. Okosebedo mayot ahinya kata kamano, okosebedo wuoth mayot nikech yuto mane wan godo, wan nwategemea mana ka nwachako ne en nwategemea mana keno manwasebedo godo kuom higni gote. Ting'eni keno ma in godo samoro ok nyal joli. Koro keno mane wan go ka nwachako nogeronwa mana wall mineno moluoro skudno, moluore mokete diere no girangano ma pesa orumonwa. Kanye mane koro pressure chakore nikech nwasenyiso osiepewa gi jok mane ong'e nwachako skul. Osiepewa bende onyisowa ni nwacho ni chako skul wan Januari wakelo nyithindo. Pesa oserumo, usegero wall pok ugedo, uchako gi kanye. Koro nwachaka wuoth around. Banks ma Migori kata kidhi ong'ewa gi nyingwa gi surawa maber. Nwawuotho mwaologi mwajogogi. Miwa loan to banks kaka kawaida giwacho ni we don't support starters or startups. So nwaduongo kar manwa nyalo ne gidagi. Koro wambende thothwa nwategemea osiepe kaka un kama wabiro wanyisi ni 100,100, 150,000 nwaolo ma osiepe rumo. Lakini kinda ema nogolowa oko. Kinda mane wan go ni nyaka watim ang'owa, nyaka wadhire mochop kamoro no ema nogolowa oko. Koro kwatieko higa mokwongo ma corona obire no okonyowa. Ma higa no corona no be nokonyowa nikech nomiyowa thuolo koro mar medo gik matindo tindo manotimore nade manonge go nikech skul yuto mar skul wuon wuoto nok nyal gero skul. Koro bang'e kanyo watemo wagero swimming pool ma wantiere kata mar nyithindo, wawinjo ka gimoro gi kendo gitimo godo maber. Bang'e kanyo wachako watemo wakelo bus mokwongo. Actually kochopo kar bus kanyo ne an gi gacha moro matin mana riembo. Koro kanodoro gach skul mokwongo bengi gi odagi ne ok nyal nyonwa bus nikech iluongo ni startups, to banks wacho ni ok wang'owa ok wachud ne startups. Nakawo gacha matero ne mindi moro Nairobi odong' godo to miya van. Kose miya van awe gacha kuro. Koro van ni maduogo godo, achako riemba achako idha piko kabiro tich, to van ani to nitie ting'o nyithindo. Ne en morna ni kata ne tek nade. Skul nigi van tata idha piko nok tekna. Mane morna.
bas kamano higa mar ariyo Nyasaye ojwalowa saving matin kaka higa mar adek bengi okuongo miyowa koro gari mokuongo minibus mokuongo kendo koro kachak higa machielo gichaka bengi machielo chako miyowa bus kendo higa machielo gichaka miyowa bus masani koro wan gi geche skul geche 6 en mana temo matin lakini gikinda. Koro lek ma wan go kuom nyithindo ma lwetwa en gimoro achiel. Wadwano bede gi nyithindo ma bet opogore matin. Ndalo mang'eny system mar somo ma Kenya ka iyudo ka nyithindo ipuonjo kata tiego mondo kal penjo maduong' ni to bang' kalo penj mopogore gi kalo penj kaponi penje ni ok otere kuma nodwa dhiye be oikore mar donjo iwacho ni the outside world bo oikore mar donjo e outside world no kotegno kata kochwiny monyalo timo ang'owa monyalo survive awach ni survive maber mane ema wadwaro makata ka koyudo ni nyathi maber e buku ne mwadhiro kode nyaka dakika mogik. Koro nyathi maber ge co-curriculum activities mane mwatimo kode emo miyudo ka watemo ma skundwa ni ne pod tin to nwawacho ni gimoro machalo kaka swimming pool piny tindo lokore iyudo ka gik makamage ma nyithindo dongo godo to giloso go talents gi to gidongore godo. Mwatemo mwagero swimming pool, wasetemo co-curriculum activities gi nyalo neno kata mana kikombe wa man kage gi wan gi chess every year wadhi nyaka national levels. Wan gi swimming ma nyithindwa gi kinyalo ng'iyo gi en compulsory unless ni ng'ato tuo. Ka ng'ato ok tuo swimming is compulsory. Mondo mi nyithindo go bed kod those survival skills. Actually nyathi ma nyalo go abale nyathi ma is safe to some extent nyathi ma en safe ngimane kata kapono chopo kama koro en gi obedo challenge gi kata masira mar pio yude en nyathi ma nyalo timo ng'owa onyalo survive. To mopogore gi mano bende odoni mondo wa nyithindo man gi talent ma chieng' moro achiel swimming no kata kaponi buge ni ok ochopo kode kuma odwaro to swimming ni be nyalo tan kode tere kamoro. Games machalo kaka chess kata kochopo kode kuma odwaro to kata buko kochopo kode kuma odwaro chess ni nyalo chopo kode kuma odwaro. Wan gi music club ka ineno osiepa moro ma japuonj ka mokonyo wa pengo kacha mane bwana ma hotelo ni music ka na nyiew ne gi instruments higa mar adek instruments ma nyithindo ginyalo tugo ginyalo goyo piano ginyalo goyo trumpet gimoro amora ma ginyalo timo ang'owa e music kanyo ka fwenyo ni mane manyalo jole ngimane to mana mane mwatimore nade emwamiye watimo drama iye ka gimoro amora manyalo miyo nyathi matin yude gimoro monyalo dhi godo mbele ngimane waikore ne. Anyalo wacho ni kan wabiro Migori kwa ya Nairobi nwadaga Nairobi to wabiro Migori kae ka koro paro mar chako skul ne chakorenwa ne wafwenyo ni nitiere hoho moro mane ni nono mane waneno ni mondo mi wa complain kata wawach ni skul onge no wach ni wambe watima ng'owa watime wan bende watima ng'owa wadonja ne yo halani to koro kaka nwachako wacho kisungu ni challenge maduong' mwasebedo godo en mabe osepuonja ahinya jonyuol ma nyithindgi ni e private schools opogore gi jonyuol ma nyithindgi ni e public schools. Private schools ido ka jonyuol gi gin jonyuol ma iwacho gi kisungu ni they are very controlling gitemo ka gin machiegni gi school sana to mano en challenge nikech samoro nitiere gima kaka in kaka wuono ale dwaro ni nyithindo obede yo moro kata halo dhi e yo moro to interference ma kuom jonyuol en challenge maduong' ahinya mwasebedo kwatimore nade mwasebedo kwaneno. Ne wachako skund ni ne ka nen size mar low miluongo ni 100 by 100 ema ne low mane nitiere ka mano kane pok wachako skul. Koro kan wachako manyo kata wachako penjo ke ministry to nonyiswa ni mondo mi chak skul nyaka ibed ga minimum of half an acre minimum. Koro mos watemo chore mochopo nwa half an acre no kanyo mono wachake mono gere skul half an acre no seche mono wachako. Koro mos tu wamedo gi jo community man ka boy ginjo gise supportwa gisebedo kora gisebedo jokorwa gise supportwa mwase expand ma sani wan gilo ma law 5 acres mantiere moromo gero school oromo gero other things kata kama swimming pool ntiere no waduga yude bang'e mwagero kata sani wapura gik mwachame school ka bando mwachiko ka wapuro kendwa gik mwachiko ka wapuro kendwa nen kamano kaito bende kuom otese mane dwarore gima nwatimo maduong' mano wacho ni ne dwarore mogik ne en compliance. Regulatory authorities te, Ministry of Education, Ministry of Lands, all that nwatimo NEMA, everything. Mwaido papers gote, mwaido registration mar school. No chuno nikech mano kende yo mano wanyalo make sure ni wanyalo bedo godo safe.
mondo mi kik watim gimoro ma ni e tok chik. Anyalo wacho ni sama nwachako gima nwatemo kendo maduong' ni wamanyo a qualified accountant sama nwachako school mondo mi nikech personally ido ka an okatimo accounting do bang' timo class 12 natimo accounting matin mana moro mar kapod arito donjo university cha ting'eni mato nokoromo chako school koro nwa make sure ni wayudo ng'ama qualified ma so far wasebedo kod gi ji ariyo nyako manokuongo tiyo kodwa notiyo noyudo tich nodhi e government agency moro koro bwana mwantiere go sani en a qualified accountant ma en moro an department no pero to gimana daero wacho maduong' en ni nwatemo penjo matin kuom joma nigi skunde korka omenda kanyo nikech mano iyudo ni ene gima duong' ahinya to nwafwenyo ni thoth skunde ne hinyore ga chien kocha nikech jonyuol ne chulo ga pesa gi lwedo iluongo ni cash payment mibiro tichulo tindiko ni receipt tidhi godo but one mos nwadagi mwachako mwawacho na pana kata mana nyaka sani wan okichul pesa gi cash ichulo pesa pay bill pesa dhi e bank ama idhi e bank ti deposit pesa e account tikelo nwa ngowa ikelo nwa receipt as a control measure miyo kata mana jok mitiyo godo ok giyud tembe matindo tindo mok minyal geng koro wan watemo tembe minyal gengo eko ok gitim kamano koro mano accounting department but every year one called annual auditing ma watimo gande ntiere audit firms registered mantiere Nairobi every 1 year to gibiro to gitimo na auditing to gimiyo report to adhi godo mbele yuto madanga wachi nyaka sani to okosebedo beri kidine bedo wang'iyo yuto to dikoro pok wadongore mane gima osekonyowa dine bed nwang'iyo ni iseyudo ang'oto kan ma ama gol ma idhi timgo gima kama dine ok wasedongore gima watimo en lek ma wan godo ni we mondo business ni oae dholo kama intiere ni ochope level moro gimoro moro miluongo ni profit kata nitie kata onge okwangi for the time being wadwaro mani school odong nikech we are only 4 years old kwa chako ng'yo profit sani okwabidongo what target ni maybe ka business obedo kata mana for another 3 years kuro nyala chako ng'yo wach ni profit en kama kata en kama lakini lal to kawaida mar biashara iga moko jonyuol moko chulo fee iga moko gichudo iga moro ido ka jonyuol odhi gi areas ma ido ka samoro collect 80% 20% cha i write off jomoko chudo ka giko tamara deka kor san tamara deka ngagi January en ga areas 40,000 oringo lal godo kuma ngidhi yudo timore nade onge lakini watemo kaka sani watemo measures mondo mikoro ka kwa chako iga manyien kata igni mabiro go to wadwaro situation ma wan gi written contract makata kiringo to chuno wano nyalo luwo bangi mondo tima ngowa nikech pesa no maro nyathini osesomo mano pesa wa koro atimo luwo bangi mondo tima ngowa mondo chulwa nikech nyathini osesomo mano to wadhi timo mbele lakini sani to poto mano ni challenge maduong' wasebedo godo korka pesa anyalo wacho ni e skundwa kaeri sunga marwa me chunyo maduong' en ni wan aparo ni wan school machulo jopuonj mshahara man malo mogik e area ma Migori ka mshahara mwa chulo jogi ni malo moloye skunde mantiere e Migori kaeri lakini mondo mi wayud jogi an tire gimora chiel maselanga nikidwa yudo jatich maber seche moko interview ok miwago jotich mabeyo interview jisomo jitimo ka chopo sa interview to jikalo ko chopo sa tich ng'ama notimo interview opogore gi ng'ama tiyo koro thoth ni watemo ayro gama natemo menyo koro kata ka ng'eya sefwenyo ni nyalo tiyo tabira nyisi ni bi watem in kod historia moro chien kacha manyisa ni ng'ama ng'e tije ni mane gima osekonyowa lakini so far wan gi jotije nyaka sani wan gi karibu employees total number wan ga about 78 gima duong' mogik manyalo wacho ma engima no setaya kata mana mokalo skunde ni en ga gimiluongo ni humility piny ka king'iyo mos dhano en mana dhano beda ng'at man thuolo mohero ji to ji boheri anyalo miyi mfano nakunyo pika bohol motiyo ge school ka ma nyithindo tiyo godo koro wan kod pi mar bohol 24 hours to community mantiere kane iyudo ka pi onge there is no water iyudo ka ji tiyo gi pige mag mochiki ewi tado kata mae tanks tana yiene jogi to mupika nono oka charge bera cheni school ni godi chingi nitire school working hours gito mopigi ni nono mondo mi okonygi samora mora ma
nitiere chandruok moro amora e gweng' an kodgi samoro amora ma gidwara achiko negi ita gima ginyalo wachona miyo koro wadak kodgi e yo moro ma onge dondruok kata onge ang'owa kata onge ywaruok. Omiyo aparo ni osetemo konyowa to bende kata mana ng'ata matimo biashara moro amora ber mondo idag kod ji ka gima in achiel kuomgi, kik ichal wendo e igi. Kisechalo wendo koro imoro bana yudo wende kata yore nitie biro bedo yore ma welo e igi kamano. Higni 6 mabiro mano 2030 donge. Aya koro awach ni 2030 ka an gi lek moro nyaka wabed gi Goldfields koka ariyo tachiel moro nyamin Goldfields kata owad gi Goldfields moro. Obede ni en kata Homa Bay, obede kata Kisumu, obede kata Siaya, to kata mana Nairobi wabiro higni 6 wa. To kata ka 6 go kala to diere ka nyaka nyathi Goldfields moro chake nosechagere kata osegere kamoro. Mano bro timore. To bende an gi geno ni ing'eni seche moko gigi ok itim gi ne ngimani wuon. An gi geno ni wanyalo dongo koa kuom jotije biro mantiere go sani gi ochope kata mana 200. Mane gi lek mane go ni chieng' moro achiel ambe chieng' makure ndiko historia mar joma ojole e society. Chieng' moro ambe ndike historia marwa. Kigurano mondo itudri kodwa inyalo yudowa e Facebook wandika nyingo kanyo ni Goldfields School Migori kitype tidhi yudowa. Wantiere WhatsApp, namba mar WhatsApp bende wantiere godo. Kinyalo goyo simu mabe inyalo yudowa godo achiel kachiel dakika matin. Inyalo goyo namba 0722 501 771 0722501 mano kigoyo samora amora kidwaro penjo gimoro amora tinyalo yudowa e samora amora midwarowa. Ramogi Jwang' en geno mara ni somo gimoro kotenore kod ohala mar sikul ma bende wawinjo kawuok kuom jachak Goldfields Schools mayudore Kakrao e kaunti ma Migori, Joseph Sai. Wakaw yweyo masani kaduogo ka kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor. Tugo koro eka iye ochacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacham. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Kero jomahero walo. Kero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' chenro mar ohala gi mwandu kendo en mor mara ni pod ikete chenro ni. Nyako Ramogi Jwang' wamedo kolo kendo yawo yore mopogore opogore mag ohala, mago mag jolimbe kata mag rwako welo e alwora ma Nyanza. Kawuono wago touch bende e kaunti ma Homa Bay kamondo winjo sigand Grace Resort nochake nade. Osebedo kodhach nade to nyaka sani
welo morwako timo ang'o e iye kanyo. Wayudo thuolo mar twak kod telo mar Grace Resort kendo gimiyowa sigandgi. Nyinga iluonga ni Justus Odhiambo Chola, awuod Karachuonyo Kanjira, kamoro ni Kamwania village. Grace Resort chutho to noyawe tarik 1 dwe mar adek higani mar 2024, kendo nyaka e thuoloni wasebedo cooperate maber nyaka seche mwawuoyene. Ing'eyo ni kwang'iyo gweng'ni gima chalo kama pok nobede, kendo en adiera ni kanoyawe kata kanochakore jomoko ne nyalo wacho ni gima kama ok nyal bedo e gweng', gima kama ok nyal timore maber e gweng'. To nyaka e thuoloni waneno ka jogweng' chalo gima oseneno benefit mar bedo hotel ni e iye ka, ber hotel bedo ka, nikech yudo ka gik matindo tindo machalo kaka chiemo, alode, machalo kaka rabuon, gik minyalo tigo e hotel matindo tindo machalo mipurogi, chutho rwaka kuomgi ka. Nyiso ni giseneno ber mar bedo hotel ni ka. Osekelo dongruok e ngimagi, kendo kata joma around ka moko nitie matiyo iye ka. Nyiso ni osemigi thuolo mar bedo kaka jotich e hotel industry ma seche moko ne pok otimore ndalo machien. Koro e alwora ka waneno ka osekelo ber mang'eny ahinya e gweng' makae. Nyaka thuolo ni ok dwa wach ni waseneno challenges moko madongo kata malich ahinya. Ten mana ni gima kama kachakore e kor gweng' nyaka obed gi challenges mathindo thindo, nikech nyayudo ka ne nitie maybe jomoko manyalo bedo ni jonjore ndalo machien ne ginyalo temo mondo giwuoth kuondego. Nyiso ni joma ne nyalo bedo ni biro ka ndalo machien gotieno nyalo bedo gi paro moro mar ni gweng' cha ok gweng' maber, nikech en kama niang' nitie, kuonde ma niang' nitie chutho rwang'eyo ni ji oluoroga ni gik ma jonjore ng'enye kendo gik maricho nyalo timore seche mag otieno. To nyaka e thuoloni pok waneno gima kamano kotimore ka. E hotel industry gik ma wanyalo target ng'eny. Nyaka wa target the tourism part of it, yani jogo manyalo bet ni oko kabiro, be nyaka wa target the ber ma jogweng' nyalo yudo in case ni gin kata kod welo kata gima chal kamano. Nikech hotel ka koro Grace ka wan gi gik mopogore opogore matimore. Mokwongo wantiere gi kuonde mag nindo, kuonde mag yweyo. Ng'ato nyalo biro to yudo kare mar yweyo. Wan gi bende rooms go oket gi mopogore opogore. Wan gi kare yweyo minyalo biro tibeda beda to ikaw chiemo from otendwa ka. Bende wan gi rooms moko bende iye ka minyalo biro titedo nyaka eigi. Nyiso ni inyalo bira gi chiembi titede iye kanyo, gik modong' itime iye kanyo te ichalo ng'ama nitiere e ode. Mago wan gode iye ka. Bende wantiere gi halls, kuonde ma wanyalo bede kod buche. Ka nitie joma nyalo dwaro mondo bed kod bura, wan gi kama ginyalo bede maber, molosnegi maber e yo manyasani. Benje sani wanyalo fwenyo ni schools obiro gi gimiluongo ni CBC. Bedo ni nyathi nyalo go abalno en achiel kuom gik ma ipuonjo e skul sani. Koro ginyalo wuok e schools gi mantiere machiegni ka, gibiro mondo giyud thuolono mar go abal ka. Bende wan gi kargi molosnegi kar tugo maber mar nyithindo. Koro nyiso ni ka nyithindo nitiere kor gweng', gin gi thuolo mar biro mondo giyud kama ginyalo tuge ka, ma ok gichando jonyuol dala kata ma ok giketho gimoro. Bende e thuoloni wan gi gimiluongo ni sauna. Sauna en kar dumruok. Ndalo machon dewa nohero kawowa tikawo agulu tikete yedhe mag nyaluo, tiumi kanyo gi onget ne idumbi. Sani obiro otime e yo manyasani. Nyiso ni olosni alosa kamoro maber, room moro maber, midonjo tibet kanyo to koro lietno donja kuomi. Ma kiwuok kanyo miluokori tiwinjo ka adiera gimoro lokore kit ngimani, thiedhruok moro donjo kit ngimani. Nyiso ni sama ichwakore kamano, kiyweyo yath cha donjo e dendi, donjo e umi, iwinjo ka bang' luok tiwinjo ka adiera thiedhruok moro donjo kit ngimani.
Nyaka thuolo ni ok do wach ni county osedhi kodwa marach kata nitie gima marach ma osetimore nyaka thuolo ni, nikech chutho to gik machalo kaka lesen magwa nwakawo e sama owinjore, to bende pok wawinjo ng'ama obiro gi wach moro amora mopogore about kuom lesende mana wakawogo. Nyiso ni gisedhi kodwa maber, kendo bende watemo mondo mi wawuothiergi. Ing'e ni ka nwayepo ka weche mag biashara madwa korka county nosetim mane gisekawo kuonde midhi timgie. Koro wang'iyo ni higa manyien bende wanyalo yudo thuolo mondo mi county onyal yude thuolo mar kelo wechegi mag buche gene kokoni. But nyaka sani pok gidhi kodwa marach, nikech wanyayudo jotelo mowuok kono ka biro mondo mi oywe ka biro mondo mi ochiem ka, pok wawinjo complain moro amora kata gima rach magise ikoro kodwa. Wan gi nembni simbe ariyo mar reception, wan gi 9769 54 569. Mano ka igo samora amora idhi yudo ng'ama konyi. Nyagora Ramogi jong wasewinjo sigeni mamedo jiwowa, to bende mane makelowa e giko mar chenro. En mor mara ni pod ikete kar ka kendo bedo kodwa nochak chenro manyaka sani wachopo e giko mare. Wadwani wakwani kendo wadwani bed kod hawi makare e kindegi ma wakawo ywewa mag sikuku mar Christmas. Kowuok e mesa mara ohala gi mwandu moting'o jogo duto, jopicha, producer kaachiel koda ka jogo duto mano miyo wasigenigi, wakwayonu mondo bed kod odiochieng' makare e nyasigi mag Christmas. Merry Christmas. Nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donji e viewsasa.com.